Obila osechako timo pedha bang' jonjore mag Al-Shabab nego obila 2 kendo hinyo mamoko e bungu ma Boni e kaunti ma Lamu. This is not a country to be proud about. This is a country where now the young people, the Gen Zs, you have to come out and we are prepared to join you. Gavana Masea James Orengo ojiwo rowere mondo mi okaw okang' mar bedo opara manyime mar kedo ne demokrasia mapachoka. Unapitia town katikati, unahofia pale labda ugonjwa kama upindupindu na zingineo inaweza kutuathiri. Jodak Manamanga odagi luoro kaluwore gi tuo manyaldiema ma giwacho ni nyalo muoch sa asaya kaluwore gi pita ka mosebed kipuko e aora Manamanga. En geno mara ni Rio Makare machiegni weche manyien makagi kacha e Ramogi TV. Nyinga Milton Ochieng. Apisa 2 mag arita kwe mawuok e bad migawo moyiedhi mar SOG onegi kama mokariyo yudo hinyruok marach bang' monj manotimnegi kod kweth njore mar Al-Shabab e gwenge mar Akei mantiere e bunge Maboni e kaunti ma Lamu. Komishona mar obila e kaunti ma Lamu Wesley Koech oyango ni ne giyudo maling'ling' mag jonjore ma 70 maneriko chomo kodhei katiyo gapaya ma Garissa kapok nooro obila mawuok e bad migawo moyiedhi mar SOG mondo mi orakre kodgi. Apisa 2 manoyudo hinyruok no ting' kod ndeka kalapapla nyaka buore Nairobi ne thieth makende e kinde ma bad migawo mar obila mopogore opogore pod dhi nyime gi timo apedha mar manyo jonjorego. Jaod bura ma Uriri Mak Nyamita oriwore gi jotelo mamoko e pachoka ywago jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were mane jonjore ochielo gi magina e wang' apaya mangong' e buore Nairobi chieng' tich ang'wen jumani. Kotwak kod jofwamb weche e buore Nairobi, Nyamita noywago Ong'ondo Were kaka jatelo mane ohero tije kendo okwayo obila mondo tim nonro mapiyo mar mako kendo chwale doho jal mane ochiele gi magina ka bende okwedo siasa mag nek kod njore e kind oganda Luo. Gie kindeno Nyamita okwayo jodak ma Uriri e kaunti ma Migori mondo owuog oko mondo romgi mar rwako jatend piny William Ruto e limbe mare mar ndalo 3 e gwengego kochakore chieng' Jumapil ma jumani. Akwayo obila mondo o move with speed mondo Ong'ondo yud hakine. Wang'e ni jok monego Ong'ondo gin jok mage nikech osebedo ko ogo dhoge ni nitiere jogo malawe. Wageno ni achijno kapok oyiko Ong'ondo onego bed ni osefwenye ni en ng'a, osefwenye ni kama entie makaber onego bed ni osemake mondo familia gi oyudi. Koro ago mos ahinya. Ong'ondo no koningo tho kamano. Ne en ng'ama ohero tije. Ong'ondo ne ng'ama ohero tije. Kendo king'iyo wajumbe mang'eny ng'eni ok bed ga dala koseyier. To Ong'ondo king'iyo Ong'ondo adieri karibu every week pile ka pile en dala. Te constituencies president wadhi bedo go chakre Jumapil nyaka tich ariyo. Odhi limo constituencies wate 8. To kargi 8 go te nitiere project madhi mbele. Gimomiyo wamor en ni Mwai Kibaki nobedo president higni 10. Nolimo Migori dichiel to pidho yien Sony Sugar to dok. Uhuru nobiro 2 hours. Koko moro nowuok to kaka nodhi no pok nochako duogo. Sani higni 3 President Ruto dhi duogo karibu mar 4 kia mar 5. To biro neni be waneno ka nitiere matunda mantiere iye. Omiyo wamor ahinya wan kaka jo Migori, jotelo ma Migori nyocha waseromo ma wasewinjore ni ka en gimigero tinywake. To ka en gimiyako tilaro mondo bedi mondo warwak ker. Omiyo anada kwa jo Migori duto ni wawuoguru oko kar rombwa ma wanyis hera, mwalomb wendo, mwanyise kido maber mondo kata ka mokelo nwa sani wakaw mondo bed gi more chunye monyalo kwaye godo gik moko machielo. Ikre uru maber kabisa mondo warwak ker e ndalo 3 gi modhi bedo kodwa. Mako wuok to wuok gi picha ni jo Migori kar odenyo mar adieri ne maendeleo. Juma achiel gi nus kapok ogoye bunde
ntiere MCA moro bende wayudo report ni nogo bunde be mana Nairobi ka. To MCA ni be ao mabe kanyo. Koro aparo ni polis odhi mbele. Nyoro nyaneno ka giwacho ni gisechako ng'iyo pichni mag CCTV. Apisa mag aguch omenda mag dongruok kor gwenge NGCDF okwayo jopiny mondo owuog oko kar romgi kendo chiw pachgi e wi twak mar wito oko aguch omenda mar NGCDF mikoni nitiere ataro mar chik. Ka giloso e kinde mar yawo ayanga chenro mar gedo kowuok kuom aguch CDF sikund secondary mar Nyaisa mayudore e kaunti ma Nyamira, apisa go kotelnegi kod Yusuf Bruno okoni chenro mar choko pach oganda biro timore kuonde chung'o buche duto ma pachoka kochakore wuok tich ma juma manyien. Ka jood bura mawuok kono to wacho na aguch NGCDF ber kaka nenore e chenro mag dongruok mosesiro. Evaluation officer from NGCDF. Kama ingekuwa si NGCDF mradi sijui ungechukua muda gani. Kwa hivyo hii hazina, kuna watu ambao hawajielewi wanasema hii hazina iende. Mnyi mnakubali watu wa Nyamira hii hazina iende? Ndio imekuja kumalizia mradi huu. Kwa hivyo wiki ijayo tutakuwa na mikutano katika kila eneo bunge kuweza kuwapatia fursa kutoa maoni. Nyinyi mnataka hii hazina iendelee, hawamtaki endelee. Tuko pamoja. Obilagu ni mujitokeze na muongee ukweli na museme hii hazina ya NGCDF imefanya kazi mashinani ambapo kwa njia tofauti serikali haiwezi kufika kwenye NGCDF inafika. Tutoe maoni yetu na tuseme hii pesa ya CDF, hii pesa ya basari ya watoto wetu, hii pesa imejenga hii hall ya Nyaisa, hii pesa imeng'arisha mashule yote ya constituency. Tuseme ikae ndani ya katiba ili tuende tuchukue pesa yetu hapa Nyamira, badala hiyo pesa inarudi Nairobi tuende kupiga kiu sijui ni kwa ofisi gani ndio mtoto apate basari. Ingia kwa CDF office, mkipata mmekuwa wengi, ingia kwa ofisi ya mama county iko hapo karibu na Florida. Fomu ziko hapo. Kama wewe uko na memorandum yako kutoka nyumbani, wewe andika, kucha drop and go. There is nothing unafanya nyingi. Wewe kucha na ile uko nayo, unataka CDF ikufe ama iendelee. Kambi mar wuoth mar Vio Travel biro bedo kata wuodhe duto mag kambi okumba mar thieth ma AAR. Magino yangi bang' ogirimiti mane kambi mar okumba mar thieth mar AAR ochweko gi kod Vio Travel. E kinde nyasi no kambi mar AAR bende nochiwo mich ne agent magi mosebedo katimo maber e chwalo tijegi. Mich ma kamago noriwo wuoth ma juma achiel e piny ma Singapore kod Malaysia. This is just another way of, the corporates out there and the people out there to see what we can do. There is more we do other than incentive travel. As View Travel, we focus more on, the wholesome logistics, from team buildings to business travel, to even just booking flights to any destination, domestically or internationally. So this is AR giving us this confidence and trust, and entrusting us with this important trip of theirs shows, what View Travel stands for in the industry. I'd like to first thank AR for organizing this amazing trip for us. The partners who have been with them last year and who have probably given good business, and this is the incentive tour that they're giving us, and the itinerary also looks so amazing. I'm really looking forward to that. We have partnered with View Travel. We really appreciate the support they've offered us in terms of organizing for the travel, getting us all the arrangement, itinerary, and we think that we have a right partner in that space.
we've started using View Travel even for other travels that we have, and we have experienced a significant improvement in terms of speed, efficiency, and value, actually, and even learning about new places and new areas that we can be able to visit, both for our official trips and for the business trips, official trips, and the trips that we just want to have for our staff, either team buildings. Gavana Masea James Orengo jiwrowere mondo bedi opara manyime e kedo ne demokrasia mapacho ka. Kaka jafwamb weche mar Otieno Daniel lero, Orengo mako chung ni piny owacho nyaka chuog duol matayo yiero mapacho ka IEBC kaka chik dwaro mar miyo jopiny thuolo mar bedo gi yiero makare. Koloso e kinde mane oyawe anga chenro mar gero kar konyruok mar joma mine kuonde thieth maboro to kod Sigomre manie kar chung od bura ma Ugenya to kod Alego Usonga, Gavana Masea James Orengo no jiwo rowere mondo mi owuog oko kendo oket piny owacho tesre. Every time after every election, the elections are stolen. And you're going to a Supreme Court also that is compromised. This is not a country to be proud about. This is a country where now the young people, the Gen Zs, you have to come out and we are prepared to join you. Yeah, so we have to change. We have to change this thinking. And I'm telling the people of the Republic of Kenya, from Sigomre today, things are not right in Kenya. Ochiwo siem ni yiero maduong' ma 2027 ok bi bedo ma oyanga kendo mar adier ka jopiny koro kawo ndamu mar rito kendo rango adiera e bede migepe mag piny owacho. Orengo bende onyiso kibaji mare e wi duol mochung' ne tayo yiero pacho ka IEBC koni duolno nyaka koro chuogi kalore gi chike mathurka. If we are not careful, even this election that is coming is not going to be free and fair. I am looking at it critically. Even with this IEBC, I can see the membership that is going to come out of this process. I am sure that unless they are constitutionally anchored and allowed the space, Kenya is not going to have free and fair elections. Orengo onyiso jotelo mapacho ka ni en kinde mar tiyo ne jopiny ka koro nyaka gikaw okang' mar neno ni gichwalo chenro mag dongruok ne jopiny. We cannot worship leaders anymore. This is the time for leaders to be responsible and accountable to citizens, wananchi of the Republic of Kenya. And this constitution wanted us to have a democracy based on merit. If you read the constitution, the idea of leadership based on meritocracy is fundamental. Orengo en achiel kuom jotelo mawuok e duond bura no mar ODM ma osebedo ka kwedo piny owacho mar Manywanda. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Jodak e alwora Manyali, Mombasa koro ywak ne ten kaunti ma Mombasa kuom chiwo thuolo mar gedo aoyaye, gino mamiyo pi oula sani okwako thoth apeyni mantiere e alworano. Kane giloso bang' pi loro thoth apeyni kaluwore kod koth mapek manyochwe Mombasa, jodak makono thoth giwacho ni thoth ute sani ogere wang' pi oula, gino mamono pi ridore e nam. Luoro margi en ni ka koth dhi medo chwe mapek to pi oula kidek ywero jodak ma alworano, omiyo gidwa ni ten kaunti no kaw okang' mapiyo mar gero dungi mag pi oula, to chutho e kindeni makoro koth osechako chwe. Sasa nalaumu county government. Hii kanisa malimejengwa hapa hivi ilikuwa ni entrance ya maji. Maji ilikuwa inatoka huku mitaani ikipitia hapo ikienda kwa Timbo. Kuna Timbo huku maji ilikuwa inapitia hapo ikienda kwa Timbo. So mimi ningependa kusema hiyo approval inapeanwa, inafasa zingine pia inaangaliwa. Unakuja unaangalia before mweka approval, je, hapa drainage tutapeleka vipi? So sisi bodaboda tunapata shida sana. Sprockets zinaharibika, engine yetu inafeli, tunatoa pesa yetu mfukoni na uchumi venye nadhani mnajua vile iko bodaboda zetu na leo uchumi iko mbaya. Athirika zaidi kulingana na barabara vile iko, hasa wale wa kupita kwa miguu, wale wa kuenda mashukuli na hata na sisi kazi yetu pia ambayo ni ya bodaboda. Kuna wale wenzetu ambao wanapita kwa miguu wamepata shida, lakini sana sana tunapata shida sababu siku zote hii maji ikaja hapa inajaa hapa, ile hali kuna kanisa imejengwa pande hii na kuna supermarket imejengwa pande hii.
Haya yote hatuelewi, manake siku zote tuwauliza county government iko wapi? Pikipiki hapa na magari, ndio maana bodaboda wao wanatumia njia za miguu za watu huku. Maana mpaka wanakosana na watu wa kutembea na miguu pande huu, lakini itabidi sasa tusaidiane kwa sababu hakuna otherwise. Maana huku hakupitiki na pikipiki. Hata magari yenyewe yakiingia hapa kitoka kule inakuwa yanakwama. Na wale wakubwa ni kama ambaye wamesahau hii route kabisa. Hata ruti zenyewe kwa kazi zao pia ni kama hawapitii na hii njia sana sana. Sasa sisi kuanzia leo tunahitaji, yani kama itawafikia huu jumbe, waweze kujua hii line ni ya Beach Road Supermarket, opposite kuna kanisa inaitwa Breakthrough. Hapo mahali kuna shida sana, hata wateja wetu huwa wanalalamika, mara wanatuambia tutumie njia ndefu kwenda na VOK ili waweze kufika upande wao ambao wanaenda. Gonde ariyo manyo gi jatugo Bruno Fernandes nokonyo klab mar Manchester United loyo klab mar Athletic Bilbao gonde 3-0 e nus final mag tuke mag Europa League. E tugo machielo Tottenham noloyo Bodo gonde 3-1.